Maneno. To kowuok e alwora mar God Kenya Nyakwar Mgajwang'a teri nyaka e alwora mar Nam Lolwe kama riwruok makelo kanyakla counties 14 manie alwora mar Nam Lolwe ochako romo mar ndalo 2 e kauntino ma Kisumu. Romono en mar 10 chakre yang riwruogno kendo en mokwongo tok yiero maduong' mokalo. Kaka James Okoth lero, geno nitie mathoth e kind jo-Kenya mag riwruogno ma otelnegi gi governors mag counties go. My brothers and sisters, Excellency Governors. En romo mokwongo tok yiero maduong' ka achiel kuom agenda en rwako governors manyien kendo biro tiegogi kaluwore gi tije kod dwaro mar riwruok mar LREB e neno ni weche mag dongruok ochwal e counties mag jokanyo. Jotelo gi eki biro timo gimiluongo ni puodho projects mang'eny ma wadwaro mondo wadonjie mondo timre e kind counties 14 go. Ka jotelo gi kiny obuodho projects ma wadwaro mondo otimre to biro loko ngima mar jokanyanam. Agenda machielo en mano mar timo yiero mag jotelo manyien mabiro tayo riwruogno. Kiny kata kawuono godhiambo giyud yiero mar jatelo manyien nikech nyocha kotim yiero mar national election koro sani wan gi governors manyien to machon bende osedhi. Koro wadwaro mondo wabed gi jakom kaeto jakom bende obed gi jalupne. Governors manyocha oyier e tielo mokwongo moting'o James Orengo ma Siaya, Ochilo Ayako ma Migori, Simba Arati ma Kisii, Gladys Wanga ma Homa Bay kod governors mamoko biro yudo thuolo mar chwalo dongruok ne jopiny ka kaunti ka kaunti nigi chenro mare. Ijulikane kwamba mkutano huu wa magavana 14 wa Lake Region Economic Bloc wote tunakubaliana kwamba shughuli ya kujenga ama shughuli ya kukubaliwa zile fedha nusu trilioni ambayo itatoka kule Uingereza itakuja na itawekwa katika jimbo la Kisii, lakini itakuwa kwamba ni region mzima inafaidika. Kutakuwa na hospitali ya referral kubwa kama ile ya yetu ya Nairobi. Kwa hivyo ni swala ambalo kila mwananchi wa kawaida, mwananchi wa Kisii, mwananchi wa hizi kaunti zingine 13 chini yetu tutasherekea. Lokruok mar kor lwasi en agenda ma ichano twagie kaluwore gi midhiero ma lokruok mar kor lwasi kelo e counties go kendo gichano twak e yore minyalo berogo Nam Lolwe ma en mwandu moriwo counties 14 go. Riwruogni nyalo miyo warit lwasi marwa, warit aluor marwa, kendo riwruogni nyalo miyo wabed gi pur, gi pith mar rech, pith mar chiaye gi gik mamoko manyalo ritowa sani, nyalo rito jok mabiro bang'wa, to kendo nyalo rito oganda modak ka e higni mang'eny. Romo ma kama igeno ni biro kelo yo mayot mar chwalo dongruok mopogore opogore e counties 14 ka mokwongo en mar gero kar thieth kod tiegruok e weche thieth e kaunti ma Kisii e chenro moseyangi kendo madhi muonyo omenda maromo nus trilion kokalo e sir mar piny Ingeresa. James Okoth, Ramogi TV.